watiyo kudo mar ariyo install higa mar 2022. Sani wang'eni weche mag siasa ochacho kendo liet mokalo kabisa. Kata kamano kapok wadonje weche mag siasa asmiu Kenya question nitie confusion maduong mane nikiwacha sadi ODM tuko tayari tuko mbele pamoja inawezekana kapok wabire mano wadhi kamoro ni Kachmega. Yes, the great county of Kakamega. Turgi woda bandu. Weche timore madongo jokama, weche timore madongo Western ka. Oparanya otiyo api mana gi nyumo. Weli gi oparanya. Koro. Woda bandu moro. Jahigni 40. Yes. Onyombo. Odak gi dhako higni 2 years. To okone dalili. Mara ng'o. Okone kama mane ng'udho law. Okone ga ochamo doa. Okochamo doa. Yes. Nitiyo doa sani ma supermarket. Iwinjo? Sile kunchamo doa ma supermarket. Aki izi zinaka grace. Koro wuod Kakamega ni. Iluonge ni Panyako Sospita. Yes. Sospita ncho nyombo. Bangi nyari okone nyathi. Yes. Okone dalili mana kaka wasewacho no. Kaeto. Dongo dhi hospital. Pima nito ngini to enemo gi kasoro koso the woman must be the problem. Kuoma maber kata marach. Yes. Oyud ka Panyako ni gi kasoro. Panyako be chamo njugu. Woda bandu. Donge ohaya wadgi. Yes. Ni adwa chuli Kenya shillings 100,000. Mchezaji wa kulipwa. Mchezaji for hire. Bro, nataka nikupe 100,000. Wadgi ni ngeni nigi nyithindo adek manyiri. Adek tatu. Kendo mor kabisa. Yes. En gi chiege, chiege tiyo emeno tiyo. Koro owadgi ohaya Bitina tich. Mchezaji wa kulipwa. Sent on loan. Yes. Chiege okawo leave mar dweche adek mondo tim nade? Mondo gimeny. Ogwuondi koro mukombera juku guys mukombera onge TV kanyo gi radio. Oera. Dwe mokwongo rumo. Yes. Onge dalili. Dwe mar ariyo rumo. Yes. Onge dalili. Tich tire. Dwe mar adek uta bandu bro nega. Ubro tieka. Dwe mar adek. Yes. Onge. Dong nangisi ni dhako mana gi kasoro. No. We know ourselves. Koro winja. Koro paranya, oko paranya. Panyako. Ochako ng'o. Ni bwana, we signed a contract and I paid you my money. Unejua Azimio la Kenya kwanza. Adwaro result. Ka onge to duogna pesa na. Yes. Refund me my money. Money. They want you to know. I'm not the problem. Because look at my family. I have my 3 children, daughters and my lovely wife. I'm not the problem. Duog pesa. Maybe it's your wife. Okay. We are 10 hospital dipimu. Yes. Kipimo wood mini. Ambedo ka long lelo. Koro question ni kanye. Yes. Nyithinda dek magi nyithinga. Min gi mano biro kodgi. To iwinjo Panyakoni ma jasiaya. No. Okonya bedo ja Kakamega bwana. Woda bandu ka. No, do you watch football? Yes. Bengi kimi longo ni shots on target. Iwinjo Will Williams wanjo shots on target. Iwinjo to shots on target ok miss. Oera. Koro mano matimorewa turgi woda bandu ka. Oya wakano forms. Nyathicha benyocha wasuru. Koro ochuno mama ni. Mondo miyo koro owugo kelela mondo awawa pum na joka. Yes. Nyithinda dek majok nyithindi. Wuongi achiel ni show. No go away match. Mayudo nyithinda dek kenya fwenyo ni bedo ni lilo. Wasemoke kendo liel. Ana moni makoyo. MC Kakamega Spanito saf goto. Azimio. No, nangisi nia. Azimio tuko tayari. Kenya kwanza, Kenya moja. I mean, confusion ngeng. Iwinjo, ODM mbele pamoja. Koro mcho wa Sagana. Yes. Longo ni Sagana diwa. Sagana 3. Sagana 3. His Excellency the President. No, kika wuo. No. Sani wasecha konge words. Iwinjo manye nyarokuyu moro. Ni winjo gimo wacho. Benjabath. Neguo. Eni. Asha. Aterere. Neguo. Koro. Sagana 3 in summary. Jatan piny wacho. Wuon gina no wachango. Yes. His Excellency the President no miyo direction. Iwinjo. Owacho no setiyo gi baba.
Baba is a peaceful man. Iwinjo, peaceful. Baba represents peace. Peace. Iwinjo, Baba is hardworking. Baba is committed. Baba is loyal. Iwinjo, Baba didn't demand for any, no kodwa nini, pesa mora. Handshake. To wacho ni jalup ker no ng'eyo weche handshake. So we cannot pretend here, nio, mkutano itakwisha, mimi kiniangalia mnaona ni kama ndanyang'anywa kura. Agombe useluore. Iwinjo. Eyo machiel. Yes, Sagana 3 no chiwo direction. Nitie joma ywak ni hiyo ilikuwa yake amaliza yake 10 aende nyumbani. Sisi kama sisi ndio tutaamua, sisi ndio wananchi. Huyo Raila. Impact mar Sagana 3. Yes. Elak mar siasa mar piny Kenya. Odhi bedo so huge. Especially in so many ways. Achiel okato kata ong'ado. Yes. Mbi mar jalup jatend piny owacho e siasa mar God Kenya. 2. Mar ariyo, ng'e ni macha mana iceberg. Wadwa dhi rallies, joint rallies. Sani bang' ka usedhi ang'owa NDC mar jo Jubilee gi mar jo ang'owa ODM. Yes. Kore ka udwa chano campaign mayot edore ma koro daduri alwora mar God Kenya, udhi Western, udhi Nyanza, udhi Northeastern, udhi Coast, udhi Ukambani. Nitie joma nyocha wacho penjo ni ang'o momiyo kero kuoth ga gi Raila. Koro sa osechopo. Time. Sani en mana joint. Eyo machiek. Patrol mar Azimio ben Uhuru. Ang'o madimi jalup jatend piny owacho bed kod ich wang' ni isiro lwedo ogai mar ODM moluor Raila Odinga wuona keyo. No expect ni Uhuru 10, yeye 10. Koro sani piyo duore. Dongo wuoro. King'iyo historia mana kaka itemo lero kanyo matino. Yes. Higa mar 2007, Dr. William Samoei Ruto ne ni e team mar moluor Raila Amolo Odinga. Yes. Ang'o mano timore bang' ka nolandi duoko mag yiero mano miyo loch jomok gin tulo. Onyiso jatend piny owacho. Onyiso moluor Odinga ni kangumu. Shikilia hapo. Yes. Moluor Odinga wuona keyo no kangumu koso nombe kotol. Ombe kotol nikech jothurwa jowatho nokodwa ni jowatho mano nyiso no ohero kwe. Economy. Mar ariyo nokodwa ni economy ogore piny, nyiso ni ohero oganda. Mar adek nong'e ni kikier kawuono pod in kod thuolo machielo dichieng' makiny mar timo ang'owa chung' malo. Yes. 2013. Iluongo ni pong' Nyasaye rego mos. Moluor Odinga ochako chung'. Ne gin gi yawuot NASA. Yes. Iluongo ni Madividi gi Lange. Kalonzo gini. Ochako magi. 2017. Onyiso jatend piny owacho. 2013 onyiso jatend piny owacho. Ka ngumu. Jatend piny owacho no ka ngumu. Kanye. Notima ngo. They stuck to power. 2017. Oluokwa. Asebedo ka ngiso ni wang'e ok luokwa. Mochako lok duoko. Yes. Ma ji odoke debe. Onyiso jatend piny owacho nang'owa ka ngumu. Jatend piny owacho no ka ngumu koso no ka ngumu. Onyonore omiyo sani donge bang' giduogo gimosore kod moluor Raila Odinga. Yes, the handshake. Jotelo ariyo gi otimo ang'owa o represent gima wacho ni unity, peace gi jomo timo ang'owa ohero demokrasia mondo otiegi kwe makende. Kiloko bathe konchiel. Yes. Jago cha. Jago mane. Jago cha. Namba 2. O represent ang'o. Story mwawacho sigana note. Hardliner. Awacho kwa mano kisungu koso kisungu. Odonjo koso kodonjo. Hardliner. Amane kaka weche chalo. Omiyo wang' ni adwa but nyaka wuo gi jowa. Adwa wuoyo gi danda ma jaluo. Dimbre uru. Do udhi kethonu. Wawacho tani gisiko mana ni Sagana inose. Omiyo mai kinde makende monego waloke pacho kendo wabed jo kisera ne oganda mamoko geni mamoko manyalo miyo timo ang'owa wayudo mbulu kendo gini obi pacho mondo babo donje State House to baba ko donje State House akepo nyithindo turi Osemoke kendo liel ano moni makoyo MC Kakamega Spandito saf goto kapod mana wane weche mag Azimio wuoda bandu tan gi penjo. In gi penjo? Yes. Penjo en mane? I support chama mane? Ukraine koso ni Dynamo Kiev. Nyaka wachi gi. Sani ngeni wawuok. Ineno kanyo. Ingiso dhako Friday ni tunaenda nini Ukraine. Sama wuok Friday ni dhie Ukraine kata kidhi Azimio, whichever it is. Bedo nego beni dhako penjo ni akanye. Kanga. Ti dhie Azimio. Imilori. Dhako no kia ni sani wache siasa. Sani wan gi gik mokadi. Arsenal, Man U na siasa. Azimio. Kionge Arsenal tine Azimio. Kionge Azimio tine Kenya Kwanza.
Dhako adwa puonjo mon luo. We penjo dichuo ni umetoka. Mano koro tiya kure. Iachodo kanye. Madam, why Asimio and delegate? Why Asimio? Nikech iyudo ni wach Asimio ni oketho udi mang'eny. Iwuok ni dhi Asimio moriere. Idhi Asimio moriere ka koro sani ero ne dhi Asimio Nairobi. Donge yes, I'm a delegate. Ina delegate dhi Nairobi. Haya, kichopo Nairobi. Nairobi marema imani dhi Nairobi ni karini chopo Nakuru kwa Nairobi. No, iwinjo. Onego dhako penji kwa ndhi. Kasengiso dhako na chomo Nairobi. Whatever happens katare mana gi kericho. Iwinjo mfatana. Oluongo buchanyuola, oluongo buchanyuola. Onego yani koso kiyali. Iyala nang'o. Angiso maro gi jaduong' ni bwana maro sani wani political season iwinjo an ng'at Raila iwinjo no nyocha wacho mo Nairobi to kwa chopo fatana wayudo pancha osiepa moro njo biro Asimio ma Kisumu ka otieko dala dioko adek ipenje ni wuon nyithindo chedhe kanye dhi Asimio tomboy oluongo buchanyuola chane Asimio buchanyuola ane Asimio ma Kisumu ombele bakole nino ochulo fine anyuola nyaka yali no anyuola nyaka yali koro embo penjo jogi maber niya yawa Yona wuoda mitai. Nobody registered like the 3 days. And Yona was not wise. Makata do wuotho gi pala mondo yang irech. Iwinjo. En no yale kanye. Nyasaye mano ya. Omiyo gima nitie ka, not unless parents go, gin jo Kenya kwanza. Mapinga Asimio kawuondi. Anok yala bwana. Ikiraila ni ok yala. Osemoke. Kendo liel. Ano moni makoyo. MC Kakamega Spadito e sap. Nitie wuoyi moko anyalo luongri nyawi ariyo. One. Wycliffe Musalia Mudavadi wuod Mudamba. Yes, Sani and strong. Ariyo. Yes. Moses Masika Wetangula. Ilongo ni Bungoma. Ilongo ni the Duke. The Duke of Bungoma. Ariyo gi? Yes. Wuod Sugoyo Keto tiyo kadhiang. Sani iwinjo mane kit siasa. Apenji. Ma nyiso ni odwa ni pesa ne otiko samo timore ka. Na chuli. Iwinjo. Koro onako benitiyo. Anaparo ni we ariyo gi. Mokwongo kanda go rally ariyo, iwe one man. Giol. Ok rally. Giwothe liete. Koro sani in a day gigo rallies 5. Woche tar. Mudavadi all. Manyiso ni when you buy Mudavadi and get water for free asamoa buy one get two. Echa ilungo nangwa wafula munyino wacho ni when you buy Mudavadi Wycliffe Musalia Mudavadi then imi water azamo nyongeza kali sauce. That is how politics should be done. Utiyo marach gi yawuot. What gabandu ya leo? Pesa ya account yo. Because my me want you get value for your money. Yes, value for money. Show me what you can do. Sani we tatuaro. Good. Ya wuogie. Nyoto gibukra ki moro ka ni lower food prices #lower food prices. Hashtag no was to divert attention mar jopiny kuom gima ne dhi timore Sagana 3. Angisi no. What did they achieve? Nothing. Lower food prices. Sini one kaka chuo wadwa ni bride price be. Nyombo be gokien. Okwanya lieri lower food prices. Kiwe about weche mag nyombo. Osiepa moro ncho wacho ni in fact. Yes. E piny masani. Okonego beniri do ni piny moket bunde wi nyaki gola dhok. Onego mi option okay. Yes. Can I get 3 quotations mag kweli service you are a service provider. Kata mag nyira dek mondo ang'iya ni to ma is affordable koso magi. You choose. What does that mean? Value for money. What does that mean? Iyero. Inyalo mi rodi. Mano chodo. Mok chodo. Apenji. Ni mi quotations adek mag nyiri adek nitie gimi chulo. It is exchange. Itero dhok thur gi dhako. Omiyo I support. Adwa wacho kendo ni mahari mahari onego bedi duoko chien. Wan chuo osebedo kwa inyore demands mimiyo ji ng'eng bwana 1 million 3 million 2 million kitero dhiang' modhero inyisi ni dhiang' ni kinyombo to nyombi nyako minyuomo no ng'enye ni nyar wegi ma samoro go buke kendo semi nyithindo onge makosa kidwokero kamano ne wuon min watoto gi min win matoto kikelo kata mana dho dumi abich onge makosa onge gimarach bando kudwa nyombo odak kaka eno ocham nyage onge gimarach ka dhok winjo maber thur gi dhako to dhako chandi
Osemoke. Kendo liel. Ano mundi magoyo. MC Kakamega Spandito e saf goto. Koro wuoda bandu. Kapod mana wane pinyu koni County ma Vihiga. Yes. Nitie jana moro ni Collins Ambaya. Collins Ambaya, mano... Koro, Collins Ambaya. Owad Yesu. Uguro ka Yesu. No kwalo Nyakalondo. Yes. Nyakalonda no, iwinjo. Ukawo musmwal gi nyundo. Ugure yien mugo musmwal matuch. Luet ojana matin majigna pargo chip. Okay, I feel for that boy. But aduwa ngisi gik moko inya pogo gi Mluya. Mogo, radio, kadi mar salam. Iwinjo. Those are three things smoke wearing. No. No, but why? No go kwalo radio. No kao radio maonge rusa. Iwinjo, we don't steal. Iwinjo. No, radio. So he took. Radio, he took. Onego beno duoko. The correct word is he took. He took. Hey. Whose radio? Took it he? Yeah. Whose radio? The father. Osemoke. Kendo liel. Ano mundi makoyo. MC Kakamega Spandito e saf goto. Wuoda bandu machielo bende nitiere kendo ng'ani Professor Wajakoya. Yes. Professor Wajakoya dwa chung e laro kom mar jatend piny owacho kokalo e duond bura mano mar ni Roots Party of Kenya. Isewinjo party makamano. Roots Party of Kenya. Hey. Manifesto mare. Yes. Achiel kobedo jatend piny owacho. Obwa chieth liech. Mano Jaga. Okinya luonge ni jaodhi njaki. Yath. Msala. Turwa waluonge ni msala. Yath. Onyalo thiedhi. Nyathi ka nigi malaria. Ikaw mjaga. Ikete basin tiluoko go nyathi. Awuoro Wajakoya. Yes. Wajakoya. Mane mwatero. Owacho ni kobedo president o legalize gimiwacho no. Nyasore nigi value. Mar ariyo. In a week, weekend chakore on Friday. Yes. Mano e serikande. Utiyo ndalani yeye. There are only some things that can only happen in Kenya. Manifesto. Mano Wajakoya for you. Mar adek. Yes. Odibedo gi prime ministers aboro. 8 prime ministers. From every region. Raila. Kalonzo. Ochako wacho niya. Nyasaye chiwo koth nono. Yes. In gi lo nono momigi Nyasaye kata mpogi ga nyuondi kata wuonu. Use your brain. Tigi pachi. Oduma gorogoro 45 pesa di. 1000 di. 1200. Yes. Njaga inyalo pidho njaga. Njaga lodi achiel pesa di. 200,000. Street value. Ingeni police tiboga estimate street value worth. Me I support Wajakoya because iwinjo oyo. Onego benu waloko kit pur motimo. Kaeto. Wapidho njaga Luanda, is it a crime? Say the Luanda is a town nigi bank sadi. Oyo Kindu be yonge bank. Luanda nigi bank sadi. Bank. Wawe bank koso we bank. Luanda, the reason why Luanda has grown. Niki wangi bank sa beach bwana. Ni njaga. Iwinjo. Okay. We kiko no station. Gima yogi Wajakoya, Professor Wajakoya. En gimora chiel. Yes. Wanyalo pidho gimiwacho no. Wanjaga idwa wuondri ja Kristo ahinya. Mano. Wacho no. Gini ko pidhe. Gini wanyalo keto chik mwa legalize. Kata kine moko songo no wacho ka. Nitie countries mose legalize. South Africa. Rwanda is one of them. Yes. South Africa is two. Wanyalo bedo an exporting country mwa uso njaga e pinje maoko to ma kelo pesa mwa chulo godo go mwa lo piny mane. China. Wanyalo kata loso njaga mar juice. Nitie. Wajakoya for president. Isema do njaga mar juice. Nitie. Okawuondi. Inge Garang Junior. Garang Junior. Wodi Garang. Dongo madhe. Ochalo juice pee. It is one NP or NY itwa. Ala. Osemoke. Kendo liel. Ano mundi makoyo. MC Kakamega Spandito saf goto ngis. Koro wuoda bandu. Nitiere analysis moro ka onego watime yo makare. Nyoche neno rally. Bang Sagana. Nyochu kelo rally Kisumo ka. Delegates. Yes. Okay. Kani yonge rally no? Ikari yonge. You are not there. Okay. Mani pingo baba. Resolution na nango. Mia resolution ade kende. Resolution kwanza, prop for governor.
nuendos prof tano tena. Yes, the delegates. Mano mokwongo usenjao no. Ken Obura mheshimiwa. Nikech nyocho sasidhe gi One Kisumu Alliance cha. Niene modhi chungi prof. One Kisumu koso kadebo. Structures mag chama iwinjo. Nomination, direct nomination, consensus, universal suffrage. Iwege suffrage. Koro marucho nen suffrage. Delegates. Yes. Okay. Delegates no endose mano nachiel. Mar ariyo, no poster. No billboard. Iwinjo. Mai kama guru ketho go. Until after Afri-cities. Wan gi welo. Beta kati ketho gini. Onge kaka nika wan gi welo. In fact magi kama nego beni wendo nyalo ngao godo nguto ne kaka Kisumu cha. Apenji wendo. Oneno poster mar Muzungu. Philip Pandre no kacha cha. Oneno mar Professor Jenda kacha. Muzungu aloka. Biro neno poster mar Outa. No, isko Outa. No. Iyo machiek. Until jo piny nigi ratiro margi mar ngiewo space mar gure billboard mar pesa no modhi duoko bed mos ango midhi matek idwa tie revenue office awudhi duoko pesa no it is gazetted no posters no billboards sani koro nitie billboard kisia mai makoro ketho godo ratiro mar demokrasia wan gi welo yo bwana oyo welo wan godo maradi we are painting the town no wait a minute welo wan godo maradi May. Yes. Sani wane dwe maradi? Sani February. Wasetieko February. Yes. Koro between now gi February dwe maradi. Ang'o mono jikelo billboard, ang'o mono jikelo poster. Nyaka walos wadwa rwako welo. Ka welo osedhi to koro posters. Apani mae yo ma jabar bor. Oneno go ka pidhingo mogo. Koro wacho ni mondo mi stop kendo bura. Structures. Mondo mi stop yonge. Watimo ng'owa. Agor dwaro mar keto billboard. Bengi threat mar prof. Mano? Prof. Prof's biggest threat and then wood. Osemoke. Kendo ni anu muni magoyo. MC Jaga Kamega Spanito is some gotomis. Woda bandu. Lweny ni Ukraine. Yes. Lweny igo gi Russia. Piny Ukraine idiemo kagima piny rumo kiny. To joma neno kuwacho ka en makoro trend kar lower food prices. Yes. Gimodhiera. In fact mar bana penji kendo jokanya mo winja maler. Umia duoko. World War 3. Dobedo World War 3. Yes. To baba poko wuoyo. Warito statement from baba. Uru nyocho wuoyo. Wadwa kwero. Jambete mar piny Kenya. Log tich mar riwruok pinje piny mangima. Jambete Peter Kimani. Yes. Nyocho wuoyo maber mokalo lo pinje mag Afrika kendo no nyiso chie ka achiel kod chie mar bedo jambeti maber maloso lo pinje masamoro gi momni. Ber kendo ber kendo ber. Yes. Kata kamano jomoko no pinja. Okay. Russia ya lweny gi Ukraine. Yes. Ikawo chung kanye. Israel Russia position Ukraine. Adwa be ngama chwalo mach. Be ngama chwalo mach in. America. Okawuondi. America go. So Biden chwalo mach Ukraine. Giseketo sanctions for what? Giketo sanctions. Iwinjo. Haya. Nowacho kano buru Dr. Buro Genga. Incoming senator. Doctor. Incoming senator Masia County. No somo Russia. Yes. Niende modhikelo jolweny mag Russia. In fact, koro apenji. Unego benijo bonde ma support Russia. Okawuondi Dr. Buru no somo Russia. Mae momiyo ubago kata mana ng'ane. Mae momiyo ubago ilongo ni mheshimiwa nga. Andiwo John. Andiwo kunyabwago ki short cha dangi bwage go. Naneno ko bede ngija ko mos. Ni koro konya bedo jaod bura mabondo. En blogger. Nikech onge degree. It's okay. Dr. But is a leader. Ogenga. Ikelo nwa jolweny mag Russia gi koso ineno nang'o motimre Russia. Sani we don't need jolweny mag Russia. Udwaro ang'o? Initially ng'ane gi sword. Ng'ane gi sword. Wajiki dong nyocho semiyo jogo sword. Kondeleka. Jege. Going forward, Sani we need to live in a peaceful world. Peaceful world. Yes. To babo nego woye gini. Babo nego call Putin, Putin, ogochne Putin. Nitendo kadwa tugo no. Haya. Stop that. Missile. We need peace. Yes. Pinyo masani kama ochope ni kato bedo ni magi gik mdudu manyo timore gi. Magi gik mano kodi na timre ndalo giko. But I support Ukraine. Chwad Russia no yakutosa. Omera. Remo machweri Ukraine en gima lit. Literally ndi. Walamo kwe makende e piny Ukraine. Piny Russia
in bende ikwayi Yes. we go piny Ukraine. De in Africa ka. De in Africa ka. Sanction Zimbabwe, South Sudan. Sani koro America be odonje gino mondo giwuoye. De EU countries. De lit ndi. Eh. Ka watieko. Miwa quote. Omiwa ng'o? Quote, miwa quote mar Osemoke. Omiwa quote mar Osemoke. Wadgi Kalonzo. Quote mar Osemoke. Osemoke proverb. Yes. Nitiere jadolo moro. Iluongo ni jadolo Paulus. Jadolo mar Jokopere. Nonyiso jakristo moro kodhi donjo ne jaode. Ni jatich ruoth, abiro kuong'ora e mbele Kristo. Samoro amora ma oko, jaoda oketa gi lweny kuma aye, ng'ama ne wan go ong'weya. To jachien moro oyidhoga mondo apame. To bang'e duoga wacho ni ooyo kik apame. Atim nang'o kadok kendo odiochieng' makiny nikech anto abiro ga ot kadeko. Jadolo nokone nang'owa. Nyathi Nyasaye. Kineno ka jaodi mamin nyithindi wang'o wigi penjo ma ok ni kare. Kiduogo kia oko. Wuoga mos idok kumiano tidhi madho adi mang'ich. Ariyo mang'ich. Kik iduog nyaka kiny. So are you speaking from experience? Osemoke. Kendo liye. Ano moni magoyo. MC Jaka Mega Spanito sofu goto. Waro juma makiny odiochieng' ma kama kokalo e Lolwe Tv. Nikech gini en marwa. Oriti masani.